Warwako kendo ni jodak e gweng' ma Usoma e sub-county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya mawuok Ikomi kochomo pipeline. Jodago wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach kendo koro keto ngimagi bedo matek. Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. E gweng' ma Usoma e sub-county ma Kisumu West, jodak obago ng'anyo mamuol okinyi ma kawuono ka giywago rach mar apaya mowuok Ikomi nyaka pipeline ma giwacho ni sani okethore nyowuoyo, gino makoro thiro yore wuoth, ohala kendo keto ngimagi andaki. Rach mar apaya no ma itiyo godo kod loche gi trela madongo dongo e ting'o mwandu mopogore nikech kembe moluoro gweng'no koro kelo dhungruok e apaya e yo ma ok owinjore. Atiyo pipeline e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni, ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare dhako osenyuol e toka ka. Chuna ni wang' na tere atera nikech nasewuok na tere osiptal. To ma en ndara, adieri king'iye. To ma ndara mowinjore walu. To ka ndara ni en gima onego walu. En adieri makende ni king'iyo ndara. En pi, an awuon. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na rwaka awuotho minyuol nikech koro awuotho gi tienda lilo. Mane ka winjore. Nyaka ne nyuola higa 2002 ndara ni pok olosi. An achiwo wang'a wiye pa yudo ndara ni kachal kama. Ndara ni so pesa mang'eny jothuru so pesa mang'eny. Milionde to pesa go kwane. Ndara ni ne savoa kata konyuola na yudo ko savoa. To sani nyaka ne pipeline donj ka. Nyaka ne Coca-Cola donj ka. Ndara en puodho. To sirikal mano wayiero be nene anena to gisugli kae. Mane momiyo wawuok kaka jogweng' ni mondo wayud kaka wang'isgi ni ok wadwar wach mar gari mondo ringe ndarani. Moko kuom derepe mag loche kod trela matiyo gi apaya no koro ywago midhiero magikaloe kotenore kod kethruok mar apaya no makoro giyango ni ong'iko tijegi. An achiel kuom jotend derepe makae. Wasechandore gwachio ni higni te kochakre 2014 nyaka sani kawago koko wach ndara to onge ng'ama winjowa. Koro miyo kochakre kawuono wa down tools ma waketo gigewa piny. Ok wabidhi tiyo ka onge ndara ni okolos. Jodago koro kwayo sirikal mondo los negi apaya no mapiyo. Nono to gibiro dhi nyime kod ng'anyo ka gidino apaya no mondo kik ti kode e yor wuoth mora mora. To wawuok gi chuny achiel. Wate wane ng'anyo ni nyaka los nwang'o ndara. Ndara ni nyaka tim nade? To kwa bi wuok e ndara kapok olos nwang'owa. Nikech an e puodho aonge ndara. Ne kwayowa maduong' kabisa ukonywa gi ndara. Ka ok kamano to wadwa pidho bando kawuono. Ndara onego bed ni loso nikech kata kampuni gi gin ka. Jowa ok ondike kampuni gi ndara bok losi. Pesa to gisoyo nyaka biches nitie. Lose uru ndara. Ma ka gidwaro mondo wati to gilos ndara ni with immediate effect. To nono kawuono kwa wuoka. Gari mawuok kata madonjo onge. Nyis whatever ng'ama gihero ginyis. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Usoma, Kisumu County.